mopogore magin tieko tek saidi. To sani kwa ng'eyo kaka jod bura osebet katiyo, onge kata ng'at achiel magise kwero jatend piny ni mok nyalre. To molo to kendo wamed kanyo, jod bura gi ang'o ma gidhiga dwaro State House. Ne wasegero nigi parliament maber, pesa be wasemigi, jok mondik makonyogi dhano taragana. To ang'o ma pod gidhiga wacho gi jatend piny State House mok ginyal wacho e parliament. Omiyo ng'eny king'iyo gin lemo magin go magikwayo Nyasaye pile ka pile ni en wadog e kinde mag muoi kande ma sama dhi e State House to kwaduogo to mi transport mar $1 million. Idogo dala icham gosiepeni iwacho ni chamo Kenya. Mane maging'eyo ok ging'e ni gik magikwa jatend piny go gin gik ma teko mar chik gi pen chik gi chike matindo to giduto osekete wigi gin giwegi. Gin monego bed ni ging'iyo ni project ni timre kamae, maendeleo ni timre kamae, gine magichiwo budget kata kuro in fact onego bed ni jatend piny mabiro akwagi ni ada nitie ndara moro mane nono los kikudin ne nadwa ni chiemo moko odonj Kenya kae kikudin pesa moro nitie monego bed ni wagero go skunde mag jo CBC miyauru pesa no to although chik wache kamano jod bura gine magidhi kwa jatend piny to gima gikwero pend chik nosemigi. Erokamano Profesa Mage seche wasacha sawa koro mawawang'wa. Erokamano enye kuomi waseche. Mano Profesa Alfred Omenya men jalony e weche mag siasa.